Waziri Kanyeloso kane jafwambo marwa owuok kode ode kadhi kode nyaka National Treasury Headquarters. Winjo kanyo kowacho ni en kata mana statement mano somo nyoro kotieko closing remarks mage. Nyo tumo weche mag reforms, obed human resource procurement, obed weche mag to enhance fiscal discipline within government. Koro mano ber. Yes. To kendo ingeni mbadi ok ti kende. Mano gima nyaka wawinji. Yes. Onyalo loso a document maber. To iyudo ka gimiluongo kata ni mokwongo gima piny ni suffer from en gimiluongo ni political goodwill. Okay. Tiende ni inyalo loso gimoro to jo siasa ka bende gin gi paro moro ni gino ber, to bende gin gi siro ni gino ber. Koso ober to nitie joma pinge kichien mondo gino kik timre. Nikech sami kelo gimiluongo ni reforms